Yes. Japuonja Akello Misori kara jagoro mar Kopet. Ka wang'iyo ka une makoro wach mar CBC ni ochomo nikech kochopo dwe mar 12 mano dwe manyien to joma ne nie grade mar 6 koro chako donjo gi wuoke primary to gidonje junior secondary. Nyiso ni koro gi wuoke primary gi chako luwo ng'ato manyo yore kama nitie. Ichiwo ranyisi gi wach mar piny Japan ma ne oloko paro kaluwore kod monj mar higa gana 1945. Gie sani kama wantiere ibo yudo ka nyithindo mathoth ahinya manitiere kata mane klase mapod piny kata grade mapod piny e CBC ni gima wanyalo timo gin gik ma samoro dewa notimo chien kucho mag chwe agulni chwe par gik machalo kamano. Be waneno ka nitiere lai mora mar kata weche mag technology nikech king'iyo gimomiyo noloko chuny Japan momiyo koro sani gine magiloso moko kuom geche en ni ne ging'iyo piny ni koro piny ochimo kanye e weche mag technology. Be waneno ka weche mag technology be nitiere ka wang'iyo kata mana kichu ranyisi gi Ronaldo junior secondary ka be nitiere skunde moseketi mowach ni wan gi capacity mar kata mana loso academies moko kata ka gin pewe matindo to nitiere nyathi manyalo wacho ni an ahero mpira achak tiegora kapod ayot ka koro wadhi kamano. Be waseng'iyo gini e yo manimba e yo machalo kamano? Gima timore ni kaka wadak e Kenya kaendi wahero keto siasa e weche madongo kendo mamiyo koro ng'at machalo kaka an kama kubiro e television ka yes. To kochiwo pache to jok moko paro to dak kako soko dakache kata mana mier kumwadake yes. Kata mana nyithindo mantiere technology Kenya ka ndiye ma M-Pesa makoro revolutionized money transfer beyond Western Union manatimore oai. Mano nyiso ni ka wachiwo lwasi maber yes. mok waluor kaka ji oluor ni to onge gima monowa donjo e state kata level mar Japan. Gima timore ni kik waluor kaka waluor ni wawe siasa moko manono ma weche mag education waketo wawacho ni gini ndi beche tek nomiyo gwen rume gwen. To gima somo ni baro mondo ng'e orani mondo nyathi ong'e ni environment modake no endo bong'e maber. Koro yin kaka bati ka nyathi obiro dala to obiro penje ni baba chiro ne wan go igni mokalo adi Migori ka tiwachone ni chon ne wan mana gi Kogaja kende gi Migori to kanidwa manyo rech tidhi Miuru kata idhi Sori to watipe to penji kendo ni to magi yore kende minyalo yude rech tinyise ni nucha neno ka bathe kilomita 1 kwa dala wakaendi bentie fish pond bende poni nyalo pidhe rech. Ni koro ka nyithindo kelo ni gima chalo kamano mondo ipenji kana nita aora ma wana wakalo chato nyigeng'o tiwacho ni jopuonj oloko umbe koro un jopuonj. Gima beche rach en somo to kendo ka waluoro kao thuolo mondo wakao pesawa kata mwandu wakete somo to wan dhiere mabiro chikowa. Mani ende manyisi ni gima nitiere ka jo Kenya ne rieko gi ogik kamoro ma kane gindiko katiba mar 2010 to giwacho ni education en a right kendo ng'ato nego bed thuolo monyalo achieve to the best of his capacity osomo gike kamohero. Mano oketo nwa teko ni nyaka koro wane kaka nyithindo somo to gimonego koro watim ni to somo ni chalo gima koro beche tek. Ere ng'ama kao thuolo mondo chul somo. Mano ende gima asewacho kuonde mamoko ni mano ende liech manie ot. Yes. Ni the elephant in the room in education financing. Ere ng'ama responsible kwa chulo tax kidhie pinje moko machalo udhoni mag koro achiwe examples mag pinje ma develop machalo mosedongo kidhie pinje machalo kaka India somo en gima nono nyaka university. Kidhie piny mar Germany somo en nono nyaka university kendo ken gimoro migo e mbaka nikech ging'eyo ber somo nikech mano ende gima miyo ji bedo marom te kendo mano manyalo miyo wagolo gik mawacho ni kaka dhir ka. Kadiponi
ni waluoro expenditure money education to wabro wacho ni to kare ng'ama chulo gwen mwaywago ni ere ng'ama chulo buge ma idwaro mang'eny e skul ni ere ng'ama chulo pesa workshop mae die gima timore koro ipenja ni to kang'iyo ni kuro secondary to primary bende wan gi kiwango wan gi nyalo wan gi nyalo an gima ng'eyo ni Kenya ka indi wan gang'o gi nyalo to waluor kendo wago machiemo wagoyo nikech gima waneno kama wadhie mbele kacha ok wang'eyo ni wadhi dhi kanyo koro ji ong'iyo gi somo ma ji dhi manyo go tich ni kendo ji ong'iyo gi somo ma ji miel ni ng'ane oyudo to kata gima ong'eyo gi eneno onge puothe wan go ka koro king'iyo kuonde ma wantiere go kata mana northern Kenya wan gi kuonde minyalo ringo for 1 hour kapok ineno ji ere kaka inyalo wacho ni waonge gi kama inyalo kete pap ma nyithindo nyalo tugi ok en paro mwasebedo go makata cities machalo kaka Kisumu Mombasa gi Nairobi iyudo ka kata kuonde miluongo ni estates kuonde manonego bed ni ji keto kar tugo nosegedi jok moko kete chiro jok moko kete ogere gorofa kanya ma giyudo mwandu gi iwinjo gino to plan maber kidhie pinje moko ma skunde samoro mawuothe in kata gi ndege kichiko balen tinyalo kwano pewe malo kata ma 60 kapok iland moluoro Berlin airport mano nyisi kaka ging'eyo ni dongruok mar nyithindo kata dongruok mar piny ok inyal ka ji te iketo kamoro achiel nie magiluwo manendo idwa nego jogo dongi seneno kata mana pawe ma ang'eyo jo Kenya nigi awacho nigi notorious ni gin ng'iyo mpiche moko kata sani di kaka nitie mpiche migo today mogik e La Liga migo piny Spanish kocha adhi neno nyaka saa 7 mar otieno kineno kata ma en piny otieno madhi mpemgichni mpiche udhi rumo saa 5 otieno kocha tineno nyaka nyithindo opong'o pap weche mag tuke gin en ohala maduong' kabisa en ni sama biro ka India neno kilando ni ng'amino ni Sepp Blatter wacho ni Qatar nokonego meni miyo thuolo mar hosting World Cup omano wacho kamano to en jatelo mantiere president mar FIFA dhano mano nyisi ni tang'o miyo jo Qatar nobed mondo bed gi World Cup mokwongo tukego ema biro tero business maduong' maloyo kata gik ma Qatar oseyudo ndalo mokalogo koro wan bende onego bed ni wang'iyo ni to kaka piny osebedo ni wan koro wan e global village gima timore England affectwa nikech kaka sani endi kech mowuok ma miyo petrol beche ng'eny ni iwacho ni lweny manie Ukraine koro ka lweny ni Ukraine ema miyo koro bech petrol ni malo ere kaka wanyalo dongo through education mondo wan bende wageng gima nyalo kelo lweny mani Ukraine kata ka lweny ma Ukraine nitie kuno obedo kuno to wana gi mchendwa gi ngano mwachamo thurwa ka ok ni wadwa rito ngano mwa Ukraine kuma lweny nitie gine ka koro ginendo ochakore achaka ni to waonge gi chiemo mwachamo kendo koro wachako wacho kato unfortunately gima ka gir kragi drought buwuok ma 4.5 million Kenyans sani endi koridwa mondo solne gi chiemo ni to mokwongo gimotimore ni chiemo manyalo a oko piny Ukraine ok nya donjo nikech lweny cha mwambe nyaka wabed e league mwanyalo yudo giwa wawegi to moloyo ni somo ema miyo ji tero alright japuonj ni wacho wach